Kich. Duol ma ochung'ne tije obila e pacho ka National Police Service Commission ochako chenro mar dayo dho joma manyo telo mar bedo jatend Okwach Kich Mathurka. Chenro no ma omi ndalo 14 dhi dayo dho ji 10 mane owal e kind ji 253 mane oro kwayo margi. Jafwambo marwa Chris Owino ne osemolo kanyo okinyi ma kawuono sama ne chenro ni chakore, kendo koro rani mondo watudane kode onyiswa kaka weche mag dayo dho apisa pargi mabendo tingo apisa mantiere kod lemo mamalo e bad migawo mar obila koro dhi nyime. Chris, nyiswa ni nyaka gie sani diponi ji adi mosedadho gi chakre ne chenro ni chakre, to ang'o gini ma samoro imiyo pek ahinya e kinde ma imanyo jatend Okwach Kich mabiro kawo kar George Kinoti mane ogwe tao mana ndalo manok kende bang' jatend piny manyien William Ruto chamo muma mar apisi kaka jatend piny Kenya mar 5. Erokamano George Bati, mana kaka ilero chenro mar manyo jatend Okwach Kich manyien e pacho kae dhi nyime e kar tiegruok mar piny owacho mar Kenya School of Government ma yudore e gwenge mag Lower Kabete e bomani maduong' ma Nairobi, ka chenro ni ne ochakre seche mag saa 3 okinyi e bwo telo mar jakom duol mar matayo weche mag obila e pacho kae Eliud Kinudhia, matayo chenro ni mar neno ni piny Kenya oyudo jatend Okwach Kich manyien madhi kawo kar George Kinoti mane ogwe tao tok riwruok mar Kenya Kwanza kawo telo ma pacho kae. Nyaka sani ji maromo 4 osechopo e nyima put ma otelne kod Eliud Kinudhia kod jatend jalup inspector mar obila mano Nur Gabo. Magi gin jot moko kuom jodito madongo e bad migawo mar obila matimo kata dayo dho jogo madwaro bedo jatend Okwach Kich e pacho kae. Jogo ma osechopo e nyim duol mar National Police Service Commission oting'o Amin Ibrahim Muhammad mawuok e county ma Wajir, Bernard Barasa Walumolu mawuok e county ma Bungoma, kaachiel kod Eliud Kipkoech Lagat mawuok e county ma Nandi, kod Gideon Nyale Munga mawuok e county ma Kilifi. Mago e ji 4 ma osechopo e nyima put madayo dho jogo madwaro bedo jatend Okwach Kich manyien e pacho kae. Wageno ni chenro ni dhi rumo ka saa 11 ma midhiambo, mana en kaluwore kod wach mane omi jofwamb weche kod Eliud Kinudhia jatend duol matayo weche mag obila e pacho kae. Ji mamoko ma bende wageno ni dhi chopo e nyim aput ni odiochieng' ma kawuono motelo ne loro chenro ma kamae oting'o Esther Chepkosgei Saronei ma bende en jatend obila e county kata komanda mar obila e county ma Bomet, David Kipkosgei Birech mawuok e county ma Nandi bende, Jonyo Michael Wiso mawuok e county ma Taita Taveta, Paul Jimmy Ndambuki mawuok e county ma Machakos, Nicholas Ireri Kamwende mawuok e county ma Embu, kaachiel kod Dr. Simon Mwangi Wanderi mawuok e county ma Nyandarua. Mago e ji 10 kuom ji 253 mane ochwalo gombo kata dwaro margi mar kawo kar George Kinoti. Kata kamano telo mar aputni motelne kod Kinudhia ne oneno ni ji 10 kende ema inyalo gwela 3 kuomgi kosewinj pachgi te kata kosewinj chung' margi, to duol mar National Police Service Commission biro chwalo nyinge ji 3 ne jatend piny Dr. William Ruto madhi gwelo ng'ato achiel kuom nyinge 3 ma idhi chwalo nyime kod aput matayo weche mag obila, ma bende odong'na kod ndalo maromo 7 mar chwalo nyinge 3 ne jatend piny Dr. William Ruto bang' tayo kata winjo kata dayo dho ji 10 go odiochieng' makawuono. Bati ma en duol ma bende osebedo ka yudore kama diny kod piny owacho e botelo mokalo, kama ne e botelo ma George Kinoti ne e tich mare maduong' ne en mako jonjore kaachiel kod jogo ma itudo kod weche mag mibadhi. Ka George Kinoti ne ondiko historia kaka jatend Okwach Kich mokwongo e historia mar piny Kenya mako jatend migawo manie apisi e kinde mane ogolo chik mar mondo omak jatend migawo machon mar omenda mano Henry Rotich e weche mag mibadhi. Koro warito neno nto jatelo ma idhi yiero madhi kawo George Kinoti en to odhi tiyo tich manade, nikech ng'ano ma odhi kawo kare ne en ng'ano ma bende piny owacho masani mar Kenya Kwanza ne seyo ni ne itiyo kode weche mag siasa. Kendo warito neno to jatend Okwach Kich manyien midhi yiero dhi tiyo nade
kod piny owacho mar Kenya Kwanza kod mabende osegolo chik ni apisas mag Okwach Kich ok bi yiene mar mondo gibede apisi mag piny owacho. Ibro migi thuolo mar mondo gidog e log tich margi maduong' mayudore Kiambu Road mondo gitatijgi molo siko bedo e apisi mag piny owacho ka mano magiwacho ni gifwambo weche mag alingling. Koro magi waketo wang'wa kendo e weche magwa ma otieno wadhi nyiso nyikwa Ramogi ni to chenro ni ochomo kanye, to bende wadhi bedo ka waluwo ni to ng'ano madhi kawo kar George Kinoti e kinde ma ibiro chwalo nyinge adek ne jatend piny Dr. William Ruto kod duol ma itayo kod Kenothia Eliud odiochieng' ma kawuono ma omigi ndalo 7 mar chwalo nyinge adek machalo kamago. But erokamano ahinya Chris Owino kuom report manimba kuwuok e kar tiegruok mar piny owacho mano Kenya School of Government manitiere e gwenge mag Kabete ma chenro ni dhi e nyime. Chris, ageno ni podi biro medo fwambo mathoth ahinya ka joma moko bende madwaro lemo ni biro chopo mar mondo gin bende gichope nyima put mar commission ma ochung' ne tije obila gin bende dadho gi nyakwara Ramogi mana kaka Chris onyisi no ma en jatelo makoro